idi molonjo kae ni osekatemo uso na vasemo kanyalo ga wacho ni okinyalo wacho na ni 2 years mag President Ruto it is the all problem mosebedo go problem ma wan go for example seche man mago hani ntire kae to mago hawacho ni watimro ni waketo TVT kiko keto universities mang'eny you understand jibe oduogo kwalo pendi kae mang'eny koro wa end up gi jok man kod university degrees mang'eny against a backdrop of opportunities market mo create oken market ginene maber. Okay. Number 2 jua kali ngamonego jua kali en China nikech China kokoro waya on gi to China to biro kae mang'eny to koro jua kali sector mar osetho emomiyo koro wa end up gi jok ma jobless mang'eny. Then number 3 atika nitie miluongo ni urbanization en ni sama ji chandre gweng kucha to ng'eny ji ringo bi town manyo tije koro town obedo ni wan kod jok mang'eny kabisa town. Lastly wan gimiluongo ni youth bulge en ni atamalo mag jok mahigni 15 nyaka 25 sani ng'eny kabisa. Okay. To kogeny kabisa to shida bedo kendo insecurity bedo sechego koro gik ma shida ma wan ok en shida ma okel gi ng'ata achiel to bendo ok en shida manyalo bedo quick fix gi ng'ata achiel no. Okay. Onego bed ni watete wang'iyo ni problem ochakre kanye to wanyalo solve kanye lakini kocho ni bwana shida ma wan koni en mar VOD to VOD manyalo solve wadhi lalo. Erokamano. Brani tie wach moro maneno ka chwe kapok